Kweth machielo mar oganda jo-Islam kotelne kod Chief Kadhi Abduhaim Athman jobago nyasi mar alam mar Eid ul Fitr ma yango giko ndalo 30 mag twe. E alap mar Ndalngala Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nasir manoyuore e alam oseyo jogo makoni kweth rowere ma jonjore donjore timbe mahundu nikech onge mar tije kokoni mago nyithindo monego bed ni dhi e skul. Nyasi maket kod ma bende obagi alap ma Masjid Umu Kulthum kuma jakom duond buch ODM Mohamed Hamisi ne opako piny owacho kuom jiwo arita to chutho e kinde mag Ramadhan. Pogruok ne wang'ni onyiedhore e kind oganda jo-Islam e odiochieng' bago nyasi mar Eid kuma jomoko ne obago nyasi odiochieng' manyoro ka mamoko to bage odiochieng' ma kawuono. Walioko miaka 15, 16, 17 hatuwezi kuanza kuzungumza lugha ya kuwa ni ajira. A juvenile needs to be in school. A child needs to be in school. Na kama hata si shule ambayo kwamba ni ile shule hii, hata kuna zile shule ambazo kwamba ni za kidini, lakini hatuwezi kuwa saa zote tunasingizia mtoto wa miaka 15, 16, 17 hata 18 hata 19 huwezi kusingizia ya kuwa ni kwa sababu ya ajira. And furaha yetu lazima iwe katika mipaka, iwe katika mipaka ambayo imepangwa na sheria ya Kiislamu. Tusi exceed ile mipaka na kuivuka kuingia katika mambo mengine yasiyofaa, kufanya mambo ya masia, kufanya mambo maovu ambayo hayafai kufanyika katika siku kama za leo. Kwa hivyo tunatakiwa tusherekee within the limits za sheria, pamoja na kuangalia zaidi wale katika sisi Waislamu ambao ni madhaifu. Tunatoa shukrani kubwa kwa serikali kustawisha usalama ndani ya mwezi wa Ramadhani na amani, na tunashukuru zaidi huu wakati wa Idi pia wahudumishe zaidi amani, na yote haya yamepatikana kwa serikali ambayo tulionao sasa hivi ya broad based government. Kwa hivyo tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto na rais wa chama changu cha ODM Bwana Raila Amolo Odinga kwa kushirikiana ili sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuipata ama kucelebrate siku ya leo kwa amani na furaha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha nguzo ya 4 ya Uislamu. Alhamdulillah, tumefunga vizuri kwa amani. Kwa hiyo la msingi mimi ni kutaka kuongezea kwamba viongozi wazidi kushirikiana ili kupeleka taifa hili mbele.